penjo maduong' ang'o momiyo nengo uniform koro kalo nengo mowinjo bed ne chule school, nengo chudo miluongo ni tuition fee, ang'o matimore momiyo ma timore? Wawinjane ni to jo Mombasa wacho ang'o e weche mag nengo mar somo nyakwara mogi, jonyuol nigi paro mane, jopiny nigi paro mane nengo mar somo, to ang'o mane giyer mondo timnegi? Wawinjane gima giwacho. Erokamano ahinya. Kawuono wagoyo tach e od bura ma Changamwe mane kaunti ma Mombasa, kuma wadwa mana lose gi jonyuol, wang'e ni to gin jukumu margi en mane kotenore kod weche mag somo kata ka gisetero nyithindo e skul. Awuone gi moko kuom gi kaendi machiegni. Chakna chake gi nyingi tinyisa ni to in majukumu magi kaka janyuol onego bed ni ukawo kod weche mag somo. Erokamano ahinya wadwa George, an gi nyinga iluonga ni John Mbadi, an janyuol kendo an jatelo mar jonyuol e dala mar Mombasa. Daher nyiso oganda ma Karamogi ni jukumu mag jonyuol kata gik tich monego bed ni janyuol timo ni Education Act Section 31 subsection 1. Education Act Section 31 Act of 2013 Section 31 subsection 1 mawacho ni ya janyuol tijne maduong' otero nyathi e skul, to kosetero nyathi e skul nyaka olu ng'e ni to nyathino somo nadi, to bende nyathino nigi uniform mowinjore, orwako wuoche, nyathino chiemo maber, nyathino nindo kama ler, nyathino ni kod discipline mowinjore. Ke janyuol e japuonj number 1. Nyathi moramora ma faulu e skul luwore gi kaka janyuol okete. Kaponi janyuol luwo somb nyathine ma odhi e skul, openjo ni nyathi dhi nadi, kidwarogi e bura to dhi. To kata kapok oluonge e bura, onego bed ni janyuol maber wigi ok kal 2 kata dwe ok kal 1, kapok okalo momose class teacher mopenje ni to nyathinane ineno kodhi nadi, ere kamoremie midwa ni an bende achorie kaka janyuol. Mano ema koro iwinjo ni nyathi moro ofaulu to nyathi moro ok ofaulu, nikech jonyuol opogore. Nitie jonyuol ma bola bola nyithindo ni pangla ni osetere skul. To kata kwawe mano, behavior mar nyathi bedo influence kod character bende mar janyuol. Janyuol in role model, in timbeni, wuotheni, kakirwakori, kakiloso, kakirwako welo, gik ma nyithindo bende pick up to bang'e affect their character in future. Kuom mano daher imisa jonyuol kata daher jiwo jonyuol ni wabed machiegni gi nyithiwa, wabed kwago kodgi mbaka, waloso kodgi mondo wang'e kata wa understand challenges kata midhiero magikale. Samoro nyathi tuo, samoro nyathi onge kod buk moro ichwade e skul nikech oonge kod buk, to ok ugo mbaka. Kaponi ugo mbaka tinyalo ng'e ni nyathino dwaro ang'o. Samoro nyithindo moko dhi e tour to nyathini to ok dhi nikech ok ochulo pesa. Miyo daher nyiso jonyuol ni mano e investment mar education kende eminyalo miyo nyathini. Iket kaka nyathini no, gimoro amora mitimo en nyathini no. Another thing, janyuol nyaka make sure ni nyathine ochiew chon kendo omonde skul, nikech onge skul ma onge kod chike. Skul ka skul nitie sama idonje. Koro in janyuol seche ma nyathini nie class 1, ibende in e class 1. Ka nyathini nie grade 10, ibende ja grade 10. Umondo kode, iloso ni chae, imiyo ineno no rwakre maber, wuocho go rangi, kata nitie mitweyo, otweyo maber, odhi e skul. To koduogo, in janyuol kaw bug nyathi mondo ing'i. To kaka jatend jonyuol mantiere od bura ma Changamwe, jatend jonyuol, be ineno ka jonyuol timo gik minene wacho gite? Wan kod midhiero maduong' ahinya kuom jonyuol. Jonyuol mang'eny kelonwa nyithindo kosetere skul to gibola bola ni pangla. Ibiro mna winjo ka janyuol loso ka result owuok, kama tokeo mar mtiani owuok, ni jopuonj gi gima timo onge. To en owuon kaka janyuol okia kod nyathine nigi buk, okia kod nyathine nigi set, okia kod nyathine ni kod gimiluongo ni calculator mag okia, kata mathematical tables nyathi onge go. Koro jonyuol ojwang'o nyithindo. Wan kaka jonyuol wauru malo mondo wamakre gi jopuonj mondo nyithiwa mondo faulu. Erokamano ahinya uru. Erokamano ahinya. Mokwongo gi nyinga en Engineer Fred Obura,
awuok Mikindani Mombasa. Dala ta Rongo Kamagama. An ka nyathi obiro nyaka ang'e to nyathini performance mare chalo nade. Nikech anyalo bedo ni aling to kare nyathi kara ndiko kondiki. Koro nyaka rang ni bo ndiko to bende gik mondikogi bende nitie tik koso nitie X. Koro ka nitie X tanyisa ni japuonj adhi ir japuonj mondo apenj japuonj to kare nyathi to somo nang'o. Koro majukumu mara ok achul pesa kende tawe ni nyathi koro dhi skul. Nyaka rang nyathi dhi skul machalo nade. Ne nitie thuolo ni owacho ni nyithindo dhi skul. Nyathi ok nyadhi skul ka onge buk, nyathi ok nyadhi skul ka onge uniform. Nyaka obed ni omach gi nyithindo magisomo godo. Koro an kaka janyuol nyaka rang nyathi to nyaka monitor nyathino sa ka sa. An awuon nyaka rang to homework mare otime yo makare koso an bende nyaka nyise ni kar timo marach arekebisha. Sama arekebisha nyaka dhi japuonj nyathini miye thuolo mondo mi ane ko nyalo dhi maber. Ok ane ko dhi maber. Erokamano. Jopuonj bende ywak ni samoro giluongo ka jonyuol e mkutano mondo mi ginyis gik matimore to thoth jonyuol especially kaka town kae kone gidich gin gi shughuli. Akia ni neno kama timore adieri. Mando timore thoth jonyuol sana machuo wega mine e marango nyithindo. Koro ng'eni ng'ama miyo thoth ne gin weak ok onya rango nyathi kaka ng'ama dichuo rango nyathini. An awuon nyaka rang nyathi ni nyathini kopone dhi wuogi japuonj kata dhi meetings ting'eni shida ni kama nade ting'eni tabu ni kama nade minyalo loso kaka injanyuol. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago ne mana pach moko kuom jonyuol mane temo mana nyisowa ni to majukumu magi gin mage kotenore kod weche mag somb nyithindgi. Ne Ramogi TV kowuok e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kuom tudri kod jonyuol ma Mombasa kendo gin bende gichiwo pachgi e ting' mar janyuol. Wabiro ng'iyo mano ahinya kaluwore kuom